Atere Kisumu nyakora mgajwang tend county ma Kisumu koroni ngwech mar medo yaro chuny boma ma Kisumu chenro manyien mose puodhi gi od bura ma county no. Ler mogol ko tend boma ma Kisumu yango pogo chuny boma ma e kidienje ariyo kotingo CBD mokwongo kod CBD mano mar ariyo kaka okang' mar keto lai makare ne boma ma Kisumu. Kalore gi manager mabumano Abala Wanga twak dhi nyime mane ni chenro no ketie tim e kinde ka bende osiemo johala ma poti mohanda swekra e chuny boma no ma Kisumu. Tumu wase pogo e plan mowuok manyien ma gavana nyocha sign kwa assembly. Wan gi CBD1 en kama wantieni Ogengo Dinga Street, Angawa Road kod Uhuru Highway. CBD2 nitie CBD2A. CBD2A en mbele ga kan kuma nyam lori ga Pindi Street ge joga resalo nitie. Maluongo ni CBD2A. Ema omiyo wacho ni traders maka nyaka wuog. Kendo nitie CBD2B. CBD2B en kidhi karo ndie ke state ka Anderson Komedo atime affordable housing, telepost around United Mall, mano CBD2B. Area note Wadhi kete nan motorized mo aloso maber. Estates machon kaka ondie gini garina wamanyo ni kaka nyalos kaka maka simple koro dhi mbele cha. Kendo nitie CBD2C. CBD2B no extend nyaka do stadium mo dhi nyaka ka mega city. Mo stadium idhi los mo bikete Borata. Koro yien onego wapidh milion 3. Ng'ato ka ng'ato kidak Kisumu tarik 10 ka tarik 10 pidhe yien achiel. We dak ni dak.